par ni en puolo mar chualonapachikotenre kod weche manyien mago ma wakelone gi e sani achiel kachiel kuonde wa mago mag tudruok duto te waseyao mar mondo mi wawinje kowuo kuom inyinga neli achieng ndhine kabende wachako kanyo gi county mano makisumu kama wayudo ni tuke mago mag elyudo walo mabende ne ochakore ayanga odichieng' mano manyoro ne ochopo gikone odichieng makawuono telo mogik mago mag tukego ne obagi moge ogenga odenga sportsground e boma maomo kae ka bende sikudia a wuoi mano ma ago rosare ema ne wuoka ka joloch e tugo maka mago. En nyasi weero maratipo ma bende ne opaagi ne nyiithindo kanyakala kodaroweregweko ma wuokke sab ka niro maseme, Kanyasi ni ma kamano oba kod lok tich mar kanisaanoero mar glad tidings, ma bende yudore gwongegweko maseme kombewa. bana kakillereron wa kor ja dendi joana nyaango map na komom jopuonj go eko mag nyiithindo goweko male mekanisa nou. Awaneno ni mondo wachok gi kae nikche ose yudore ne nyiithindo ae maggintiere eusa kaka korosani nyithindo no mirusa matin, to gidonjo e timbe mok ma oko winjore, batwan kaka kanisa mar Glad Tidings Church. Waero mondo wageng' gik mokong' manylo wuok kwom nyithiwa kaluore gi bedo mar gi e dala nyithindo ohero bedo e grups mag gichako godo timbe moko marricho wacho ni kinde ma nyithindo yudo thuolo to gi wee nyithindo tuolo mage orre godo e yore mag kanisa kaka koro ma wanttie ne mondo oogen' ne gi timbe maroe nyasima kama. duke goko mag pie mo pogoro pogre ka nyakala koda miende ne one kadhi nyime kinde nyasinweero mabene no o iwayo yithilo bwora ka nyakala kodo jende mabende wuokegongegweko ma bodi madoreti ya wat niro masat esap ka niro maseme. Mika eejaque Klein bula en achiel kom jonyol ma bede notero nyiithide kinde nyasinweero kendo nyisa kaka weche ne chalo. to moro ngima ithindo. Nyithindooko wekend gi nyithindo nyalo donnje timbe mbbeyo, to ka gi choko reka machal kamawan kod gi wang'iyogi ka gitugu ka gi milo miende ma miiyo nyasay duong' gitugo tu ma mbeyo ma miiyo nyasay duong' kora kwayo jo nyol ng'ato ka ng'ato.